Opakruoth nyikwa Ramogi erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka Nyasaye oyienwa wachako chopo saa 3 mondo wanyisi weche mosebedo ka dhi mbele pacho ka. Waduogo ka wan gi Wilson Ochoka, Jakabuoch Kobeta mane jaloko marwa. Bang'e to brogo mbaka gi Profesa Akech Migai. Profesa Akech Migai en okil. Gimomiyo wadhi penje ni to doho oywa ng'ich. Nyicha waneno ka gidhi giromo gi jatend piny Kenya William Ruto kendo ne gilose weche mag mibadhi e doho to gi pesa mochako omenda momed jodoho mondo miyo gimany jong'ad bura mamoko. Mano be kaka chik dwaro mane mbaka mobogoyo gi Profesa Akech Migai. Anto nyinge en Trevor Umbija. Jandingo panga jonyakach dendo Umbija taya nyakwaro guok kocha pesa. Magi weche manyien mawango. Kitu inaenda kwa spidi moja mbaya sana. Ukisikia imesika mtu moja hapa, tena kesho imesika mtu mwingine mahali nyingine. Migao mar thieth ochiwo milome wi muoch mar tuo mar wang' masani landore gwenge mag Nam Chumbi kendo ma ji ma ok tin ne 1,000 osegamo. Today, if the Kwanza government arrested 2 senior corrupt Kenyans and put in jail, the economy will appreciate. Riwruok mar kotu onyiso sirikal ni onon kendo chenro magi mag omenda kaluwore gi pek mar ngima masani okwako jo Kenya. We voted Professor Peter Anyang' Nyong'o as our governor, and we didn't vote to Abala Wanga as our city manager. Yet pori chwako ne tend boma ma Kisumo kaka wuono jo ohala no bago ng'anyo ka ywak ni sando gi piny marum. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wachako ni weche manyien ni riwruok makedo ne ratiro mar jotich miluongo ni kotu koro dwaro mondo sirikal omak jotelo manyayo mibadhi e pacho ka mondo bed kaka ranyisi ne jogo mosebedo ka tiyo marach gi apise mag sirikal. Kotu wacho ni mibadhi en achiel kuom midhiero ma osekelo pek ma dongruok mar uchumi ma Kenya ka. To kaka jafwambo marwa Lydia Okeyo lero, kotu bende oramo ni ok owinjore sirikal omed choko usuru mathoth kuom jotich. E report mogol gi riwruok makedo ne ratiro mag jotije pacho ka kotu, riwruogno yango yore mag konyo chiero uchumi ma pacho ka. Report ma ibiro chwal ne jatend piny Kenya William Ruto ka gidwaro mondo mi maki jotelo ma jo mibadhi kaka yor kedo gi mibadhi masani otimo newa e pacho ka. And we didn't want to do the way politicians do. Politicians are good at lamenting, pinpointing fingers without any projection. Today, if the Kwanza government arrested 2 senior corrupt Kenyans and put in jail, the economy will appreciate. It will create investor confidence in this country, and things will be different. Giywago osuru mamalo masani ing'ado osach jotije. Gino magiwacho ni osebedo osigo e gok jotije ma pacho ka. Rates go up, everything is going to go up, rents are going to go up, petroleum products are going to go up, basic needs and basic requirements, basic food will go up, and the general public will stand up against the government, and it will cause havoc, chaos in the country and confusion in the country. Those unemployed majority will go for the halves. Halves are less than 10%. And we will not have a country. When have-nots will face the haves, where will we go, Eric? This is a big problem. Kotu oseo yom mar siling ma pacho ka ma osebedo badho e weche mag ohala ka bende gidwaro mondo mi piny owacho ochungu ka hola landa ka oya e pinje maoko. We are asking the governor of the Central Bank of Kenya, together with the Honorable Minister in the Treasury, 2 of them, to put a stop on depreciation of a shilling. It doesn't reflect the actual economic activities on the ground. Gidwaro mondo mi piny owacho ti kanyakla gi bede migepe mamoko mar bero ngima jo Kenya ka bende giywago dar mar kembe ka wuok e pacho ka kaluwore gi medruok mar osuru. The few employers or investors in our manufacturing area are already reallocating because of the problems we are having. Where are we going to employ our young men and women?
E kinde mokalo, jagoro maduong' mar kotu Francis Atuoli osebedo katiyo machiegni gi piny owacho. Kata kamano, chalo ka gima koro tanga oloko. Ka riwruogno bende koro riwo duonde gi oganda jo-Kenya mamoko e kwedo pek mar ngima ma koro bembo oganda jo-Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar ODM Raila Odinga oseyo chenro mar jatend piny William Ruto mar manyo ne jo-Kenya tije e pinje maoko. Kano lose kaunti ma Kilifi e kinde nyasi mar ndiko jokanyo manyien mag ODM e kauntino, Raila wacho ni en tij jatend piny mar chuogo thuolo mag tije ne jo-Kenya mana pacho kae ma ok e pinje maoko. Chris Owino nigi ler mar wachno. Ogai mar ODM Raila Odinga otero siasa mag machungwa e kaunti ma Kilifi, kama ne omako amen kod jatend piny William Ruto e wi chenro mare mar manyo ne jo-Kenya tije e pinje ma oko. Kata odoko ni Ruto osebedo ka sungo chenro makamano kaka yo mar duoko piny nok mar tije e kind rowere e pacho kae, Raila wacho ni ok en tich mar jatend piny mar miyo jo-Kenya tije e pinje ma oko. Kazi ya nje, kila Mkenya ambaye ana uwezo anaweza kwenda kujitafutia, sio kazi ya serikali. Responsibility of the government is to create jobs within the country, not to look for jobs outside the country. Raila neno chenro makamano kod wang' mopogore ka opime kod chenro madhi loko jo-Kenya wasumbni e pinje ma oko. Hii ni kusema unataka kutuma Wakenya kwa utumwa. Kazi ya nje, kila Mkenya ambaye ana uwezo anaweza kwenda kujitafutia, sio kazi ya serikali. Responsibility of the government is to create jobs within the country, not to look for jobs outside the country. Siasa mag ywaruok e kind bede sirikal bende odhi nyime e kinde ma Raila oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom mako mafuanda tend od bura mamalo. Ne oseyo okang' mar spika mar od bura kaachiel gi Senate mar dhi e kar jot maduong' ma jatend piny e kinde ma jatend piny keto koko e paro mar chik ka owacho ni ma en ataro mar katiba. These days we've seen the Speaker of the Senate and the National Assembly going to the State House to stand there witnessing the President signing the bill. This is because the legislature has been captive, have been captured by the executive. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna bende otiyo kod thuolo makamano mar chayo piny owacho kuom duoko piny omenda mane onego chwal ne duond bura mar ODM. Kwa sababu yeye anataka kuvilemaza vyama vya kisiasa na taasisi zote za kidemokrasia. Alipeleka mswada bungeni wakanyoa shilingi milioni 800 kutoka kwa ile bilioni 1.4. Zikasalia shilingi milioni 600 peke yake. Eti zigawanye kwa vyama 48 ambavyo viliqualify kupata fedha hizo. Sifuna lieko ni ma en chenro mar sirikal mar mbeko duond bura mar ODM e chenro mare mar keto piny owacho e koke. Chris Owino, Ramogi TV. Achije aboro moting'o jotich e wath ma Mombasa Kenya Ports Authority ochwale do ma Mombasa kuma nodonjnegi kod ketho 10 mag mibadhi mar omenda maromo siling milion 62. Achijego nochwale nyim jang'ad bura Alex Idhuku. Kata kamano gikwedo ketho duto 10 ma iyango ni negitimo e kind tarik 1 dwe mar 4 higa mar 2014 kod tarik 6 dwe mar 10 higa mar 2015. Achijego e bwo okil margi Jared Mamagola okwayo doho mondo wegi kod rambun ma ok ohewo siling 50,000 kolero ni gin jok mong'ere kendo onge kuma ginyalo ringo gidhiye. Kaluwore gi kwan ketho mane ng'ato ka ng'ato ni godo, doho nong'ado ni 4 kuomgi oweyo oko kod rambun mar siling milion 2 kata omenda maching maromo siling 500,000. Ka achije modong' to owe thuolo kod rambun mar siling milion 2 kata omenda maching mar siling 100,000. Burano ibiro dhi nyime tarik 7 dwe mar 2 higa montiere ni. Senior Clerical Officer, Kenya Port Authority, and an agent of Chemiso East Africa, respectively, with intent to defraud, jointly obtained from the Kenya Port Authority an award for the tender number KPA/36/2014-2015/CE, valued at Kenya shillings 62,732,772 by falsely pretending to operate a business entity fraudulently registered under your access to government procurement opportunities (AGPO), a fact you knew
or being believed to be forced. Is it true or not true, Robert? Is it true or not true, Id Arube? Johala e boma ma Kisumo bago ng'anyo e dier boma ma Kisumo ka gidwaro ni mondo maneja mar boma ma Kisumo Abala Wanga ogwe tao kendo wuogi e apisi. Johala go koni Abala tiyo boma ma Kisumo kod agoko kendo ok chik ite ne dwaro mag jopiny machulo usuru e kaunti ma Kisumo. Walter Nyambaga miwa maler. En ng'anyo mane omuomo dir boma ma Kisumo kendo chopo apisi maduong' mar boma ma Kisumo. E kama jong'anyo bura neni kod mau mager mar thulo oko maneja mar boma ma Kisumo Abala Wanga ka gitude kod tayo boma no yora Thalala kod tok moruodho. We are here to assert that we voted Professor Peter Anyang' Nyong'o as our governor, and we didn't vote to Abala Wanga as our city manager. We are asking, Governor, calm down to your people, talk to your people, engage your people. Let the arrogance in Abala Wanga not hinder you from meeting your people. Let the heartless in Abala Wanga not hinder you from meeting your people. Ng'anyo mane ometni kagidina paya kod majo bel kendo gifweko jatelo nyaka apisi ma City Hall e kinde majo ala mag chumbo Joanda Swekra mago ma uso lembe mag teko e kaka foto bende owuok kalero ni kata doko ni gichulo usuru ne Tent County ma Kisumu to Abala Wanga okosemiyo gibedo kod lwasi makare mar mong'o bede boma. We as the matatu operators, we are not against any plan that is being planned for the Kisumu city. The only thing that we are requesting is to put us in streamline whenever you are planning anything in terms of rearranging the city. The investment that we have is more than 4 million. One matatu goes for only 4 million. And if this cannot be respected by the county government of Kisumu, surely, when will they respect the business people? Giko ni gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o mondo wuog oko mar winjo ywak gi e wi muko mag ute kod daro jo alai boma ma Kisumu. We have done a petition to your office today, and we are going to do more as a business community. E dwoko mare gi Tent County ma Kisumu yango ni gavana Nerik onge apisi kinde mano chwal ne ngur makamano. Kata kamano, osemiye ler kendo luwo wachno kapok ochiwo ler makare e wi ywak ma opedhne. Magitimore mandala achiel bang' jaked ne ratiro mar oganda Udi Ogada chwalo ng'ur mare ne duol mar EACC to kod ok wach kich mondo thich oko maneja mar boma ma Kisumu e apisi. Andiko petition ne EACC Administrative Justice. Abala Wanga bende igeno ni biro dhi chiwo ler makor ka kore e wi ng'ur mosewuok go. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Migawo mar thieth e kaunti ma Mombasa ochiwo milome ne jodak kaluwore gi sieko mar tuo wang' ma sani landore. Apisas mag thieth koni giseyango ni tuono mane gifwenyo ndalo 2 mokalo osemako dhano mohewo 1,000 kendo landore mapiyo. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Luoro sani okwako jodak ma Mombasa kaluwore gi muoch mar tuo wang' ma sani landore malich mokalo e kor gwenge. Kaluwore gi moko kuom jodak, nyaka sani pok giyango gima kelo tuono maloko tong wang' bedo makwar to kod kaka inyal ga landruok mare. Habari za ugonjwa wa macho tuaziona kwa mitandao, lakini hatujafahamu hasa ni mipango gani serikali ya kaunti imeweka ili kuweza kuhamasisha watu ili waweze kujikinga na ugonjwa huu. Kitu inaenda kwa spidi moja mbaya sana. Ukisikia imezika mtu mmoja hapa, tena kesho imezika mtu mwingine mahali nyingine. Kwa hivyo hatujui yakiingia mashule, ikiingia makanisa, ikiingia bali watu wanakaa masoko huku, itakuwa vipi? Gikoni nyaka sani pok gineno kang' mora mora moketi gi Tent County mar chiwo ler ewi tuono mamako nyithindo kaachiel kod joma dongo. Inastahili kuwe kuna sehemu ambazo zimewekwa mahususi kwa watu, edha kunawa mikono ama watu wawe pia wanajikinga kusalimiana kwa mikono. Lakini tunaona mambo yanaendelea kawaida, watu wanasalimiana. Sisi kama Wakenya wengi hatuna ufahamu. Ni kitu inaweza kawa inaweza kuwa inamalizwa kama tungepata ufahamu. Kama hiyo maji, bengine kuna dawa inatakana uweke kama protection.
so that watu waambiwe ni dawa gani, watoto wasiumie ama kina mama ama watu wote kwa jumla. Kata kamano, apisa maduong' e migawo mar thieth Mombasa koni gidhi nyime kod chenro mar chiwo ler na jopiny ewi wach tuono. Awareness imefanywa tayari, sisi ndio watu wa kwanza ku make hiyo information public, tukatumana circulars kwa all the sub counties kuonyesha kwamba kuna ugonjwa ambao notice. Wakati wakifanya reporting yao wakatuonyesha kwamba kuna significant increases. Ranyisi mag tuono mar wang' en wang' bedo makwar kendo mailo, bedo mokuot, luoro ler mathoth, ololo marachar kod maratong' chokore wang', wang' neno mamirimiri kaachiel kod bedo gi rem. Ma timore bang' piny libamba ma Tanzania bende golo siem ne joge kod chiwo yore mag gae bang' tuono muoche pinyno mar Tanzania. And it is just basic hand hygiene practices that we need to wash our hands properly. We need to avoid contacts with surfaces that are maybe infected. We need to avoid use of, sharing of towels and beddings, just to make sure that whoever is affected needs to go to the nearest facility. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Migawo mar thieth ochako okang' mar 2 mar chwalo nede mag geng'o suna e counties 22 ma tuo malaria landore e pacho kaendi. Maromo nede milion 15.2 igeto chwalo e counties gi ma oting'o counties ma kaluo duto. Judith Omondi ni kod ler. Dweche bang' mibadhi mar nede mako riwruoge moko mag thieth e pacho ka ahinya to KEMSA kod migawo mar thieth, winjruok gikone obedie kendo kambi mar Global Fund e riwruok kod migawo mar thieth chako chenro mar chwalo nede mag suna e counties 22 manie gwenge ma malaria ng'enye. Chenro ni ne oketi ayanga e kaunti ma Homa Bay mar 12 higa ma okalo. Kata kamano, thoth counties chako chwalo nede e ute chakre kawuono tarik 24. Nede duto ma ichano chwal gin milion 15.3. Idhi chwal gi e counties kaluwore gi kaka oketi gi grube 5 ma opogore. Counties ma oketi okang' ma okwongo gin Kisumu ma dhi yudo nede 850, Siaya, Busia, Migori, Kisii kod Nyamira. Okang' mar 2 oriwo counties 6 ma gin Lamu, Kilifi, Tana River, Kwale, Taita Taveta kod Mombasa. Okang' mar 3 gin Bungoma, Kakamega, Vihiga kod Homa Bay. Mar 4 en West Pokot, Turkana kod Trans Nzoia. Ka okang' ma ogik to ting'o counties ma Narok, Baringo kod Kirinyaga. Nedege ibiro chwali e counties e thuolo ma opogore kaluwore gi okenge ma opogie. Dweni nyaka dwe mar 2 counties 6 mokwongo biro chako. Chenro mar chwalo nede ne counties ne ochakore higa mar 2006 kendo lipot yango ni nyaka sani kwan mar ji mayudo malaria osedok piny kod 2%. E higa mar 2022 ji maromo milion 6.7 ne oyudore kod tuo mar malaria ka ji 4,000 ne owito ngimagi. Judith Omondi, Ramogi TV. Kedo kod landruok mar kute mag ayaki kuom nyithindo koro nyalo biro bedo mayot bang' riwruok mar Center for Disease Control chiwo masin mapimo kute mag ayaki e yo mapiyo. Masindno ma nengone romo milion 100 okete kaunti ma Migori mondo jiwe lwenj kedo gi landruok mar kute mag ayaki. My United Nations Joint Program on HIV/AIDS, mabendo ng'ere kod nying machuok kaka UNAIDS, gero ni atamalo 95 mag jogo eko mantie kod kutego mag ayaki oyangi e piny duto. Atamalo 95 ma oyudo kutego mag ayaki bende oketi e thieth. Ka bende atamalo 95 mag mago eko ma oseketi e thieth bende koro duok piny teko ma kutego mag ayaki e dendgi kod atamalo 95 ka oromo higa mar 2025. Kaunti ma Migori men achiel kuom counties ma kwan jogo eko moda kod kutego mag ayaki ni male piny Kenya nitiere ng'wech mar chopo dwaroni. We stand at 9.7% in terms of prevalence rate. The only challenge mane wan go en mar viral suppression. Ma en the third 95. Manyocha wan around 86%. To koro wamor nikech machine osebiro wan gadiera mar reaching 95% mar viral suppression nikech nyaka sani malo ji 80,000 odak kod kutego mag ayaki e kaunti ma Migori. Ka kwan rawere magamo kutego mag ayaki bende osemedore. Onge mar masinde malong'o manyalo pimo kutego mag ayaki to ahinya kuom nyithindo osebiro ka thiro lekni
kuom higni mathoth. Pid kit ok watigo ir nyithindo nikech ok okonywa ng'eyo ka nyathi ogamo kute mag ayaki ahinya ka kuom min-gi. Koro wagombo mondo watim gimiluongo ni early infant diagnosis. Wadiagnose gi mapiyo manyalore, waketgi e thieth mapiyo manyalore. Kata kamano, geno ma chopo lekni ma UNAIDS koro nitiere bang' kaunti ma Migori yudo masin ma ong'ere kaka molecular machine ma nengone loyo $100,000 ma ochiw kod riwruogno mar Center for Disease Control. Wasebedo ka watero remb jotuowa dala mar Eldoret, Ampath, kama wasebedo kipimo gie, watiyo gi siling 50,000 e wik ka wik. Masindi nitiere kod nyalo mar yango ka ng'ato gamo kute mag ayaki mapiyo ka ipimo kod rapim mamoko ma ong'ere kaka rapid response test kits. From the day of contracting the HIV, now we just need 1 to 2 days. Initially, the normal testing, we test antibodies that we test after a window period of 1 to 3 months. Molecular machine nitiere kod nyalo bende mar yang ka nyathi monyuol ogamo kutego mag ayaki kuom min-gi e kinde ndalo achiel kata ariyo bang' ka onyuole. Nyathi monyuol mathin ma jandalo achiel kata man-gi mapoko gi gik dweche 18 pod onge antibodies mage. Otiyo kod antibodies manokawo kuom min-gi e ndalo mane ang'owa e min-gi. Matiende ni kipime gi ma ka min-gi cha ne nigi kute mag ayaki to biro nyiso ni en ga ayaki kudi ma en gono mano kudi mar min-gi ok en ang'owa ok en kudi mare. Koro ka watiyo gi early infant diagnosis ma en opimo giluongo ni DNA mar kute. Koro endo obiro yango ni DNA ni adieri ma nikech ogole e remo ma en DNA kute mar ang'owa mar ayaki ma nyathini ang'owa nyathini onyuol gi ayaki. To ko onge go bende odhi golo ang'owa onge gi ayaki. Ng'ato ng'eyo chalne ma kute mag ayaki en okang' mokwongo mar kedo kod kutego mag ayaki. E kinde mokalo oganda ne ayaki. E kinde mokalo oganda ne rito mathoth kapok ging'eyo chalgi. Kabin masind ariyogi ma oting'o Cobas 6,800 kaachiel kod Alinity koro dhi konyo oganda mar ng'eyo chalgi mar kutego mag ayaki e kinde mandalo ariyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Juma noterwa e yweyo mokwongo kwaduogo to donje buch jopiny Professor Migai Akech wawuoyo kode kaendi wapenje ni to doho bino oyuang' ich mane mpaka mwadhigo kode makamu kani Kisumo kanyo je Trevor Doe en executive to parliament bende en executive baba kende independent body modong. Okay, obro winjare ni wacho nang'o professor wacho nang'o. Professor idhi maber? Adhi maber Trevor, in idhi nade? Antie maber jaduong'. We wadhi e yweyo moro matin ka iwinje maber. Iwinje maler. Wadhi e yweyo moro machuok kwaduogo to wachako buch jopiny. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Tubet, min shabiki na nadeku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Receive money from anywhere across the world with equity. Sent to you through Western Union, Transfast, MoneyGram, Hello Paisa, or Ria. Whether you're expecting cash for school fees, to settle bills, boost or start your biashara, or even daily upkeep, simply walk into any of over 190 equity branches countrywide to receive cash. Pokea pesa kutoka ng'ambo na equity. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana.
ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi, ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Aya wadonjane buch jopiny wantiere kagi Profesa Migai Akech men okil. Profesa erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Erokamano Trevor kuom luonga. Tapenji Profesa, do oywa ng'ich? Do oywa ng'ich nade? Nikech koro ne waneno ka jatend do maduong' Martha Koome nodhi romo gi jatend piny Kenya William Ruto. Mano nyiso ni do koro luor. Koro chalo ka gima gineno ni ok giromre. Gin bad sirikal mopogore lakini do chalo ka gima ywa ng'ich nikech gichalo ka gima jatend piny Kenya koro ohewo gi goteku. Nenore kamano. Okane ka jatend judiciary miluongo ni ginene Martha Koome notimo maber. Kech kaka koro ji nene ochalo ka gima nodhi kwecho. Ing'eni kidhi od ng'ato idhi kwecho mano bi irom kode. Okane ka giromre. To kon bonego bed kamano adier. Gitre maber. En ranyisi. Okonego bed kamano. Ka ber to nego bed okonego bed kamano nikech ka ber ing'eyo kaka nwandiko chik maduong' miluongo ni constitution nwaketo kata kaka sirkal onego bedi. Oketo ga ni nitiere iluongo ni ang'o tiel adek mar kom iluongo ni government ni nitiere judiciary, nitiere executive, nitiere parliament. So tiende kom adek onego ka gichung' maromo kaka nyalo bede komno. Kachielo bam koro ng'eni komno bedo matek. Koro ok ber ka jatend koma achiel tiend koma achiel timore ka gima tiende otur. Koro kaka ne Martha Koome odhi neno Ruto no otimore ka gima tiend gi otur. Koro ng'in ka ng'ama tiende otur ginyalo bedo marom nade. To gini mano bedo matek. Jatend piny Kenya wuondo ne wacho ni nyaka giugo mbaka nikech ka chwanyruok moro nie kindgi to oganda bende nyalo kelo achaya moro e kind sirikal maduong' to gi doho bende. Be nitiere adieri e wachno ni onego gibed piny gi mondo gigo mbaka? Gima giwacho gima gibedo gigo mbaka onge. Nwandike chikwa miluongo ni constitution maber niya. Ka ng'ato nigi tabu gi judge moro amora to onego dhi odonji nwa loso office moro miluongo ni Judicial Service Commission. Koro ka ng'ato nigi tabu kata ko bed jatend piny maduong' Ruto ka en gi tabu
gi judge moro amora, jang'ad bura moro amora, to dhi odonjonegi. Ok odhi oluong jatend doho mar judiciary, ok tim kamano. Koro burano ok en bura mane onego gibedgo, nikech gima giwacho onge. Achiel kuom gima nowuok e wach mar bura no en pesa ma koro imedo do mondo mi odhi okaw jong'ad bura moko kata judges moko. Jo mano to en gima ber koso nonego timre atima mok ji owuoyo kata. Ok tim kamano. Ing'eyo joma ng'ado bura nyalo ga mana ng'ado bura ka gin gi thuolo mar ng'ado bura mwaluongo ni independence. To kobedo ni ok inyal bedo ng'eni kionge pesa, ng'ama onge pesa ok nyalo bedo gi thuolo. Koro ka jong'ad bura kaka judiciary ni onge gi pesa, ok gin koro gin joma dhi mana kwecho, gidhi state house, gidhi kwecho. Koro emomiyo ne wawacho niya, mondo koro wawe sandruok mar sate jong'ad bura dhi kwecho, waket gimoro miluongo ni judiciary fund. Kendo wayiedh pesa mwaboketo, omenda mwaboketo mar judiciary higa ka higa. Ma kwaketo pesa no, to koro ok judiciary ok bibedo kadhi kwecho. There'll be no need for them to the sate nigi kwecho. Koro gima nokwatimo, nokwaketo niya, judiciary fund ni pesa di monego dhiye. Kanye ma rem tiere. Kakoro sani gima ber, onego waket niya, budget wa mar piny, wawach kata ni percentage moro 6 nyaka dhine judiciary higa ka higa. Kwa timo kamano to koro kwecho ni bro rumo. Tingeni sani nikech ok wang'ega ni pesa mibokete budget mar judiciary en pesa di, ok ng'eni mano koro bochuno gi ni pile ka pile nyaka gidhi gibed gi kwecho. To executive kaka jatend executive kaka Ruto be koro ng'eyo ni jogi wanyalo duoko pesa ni piny, seche moko wanyalo tere malo. Koro wanyalo tugo mana ywayo gi mana gi umgi kamano ero, nikech wan mwa decide pesa mawamiyogi. Kaito sani bing'eyo nenore ka gima executive Maruto telone ni be oloyo parliament kabisa. Koro parliament be timo mana gima odwaro. Koro mage tabu mawango. Ma ng'iso ni president aparo ni winjo awinji maler ahinya. Un kako kinde koro ageni bedo to ne gisebedo piny ma gigo mbaka. Uneno ga gima mbaka ni onyayo kwe koso kela chaya. Mbaka ni en gima kelo achaya. Nikech ng'eni nitiere kaka design mar kaka nolos ni tiende adego mar sirkal onego ti ni jiromre. To ka koro ok unyal bedo ni uromru ka idhi kwecho kata idhi e od ng'at machielo. Ka nitiere gimoro ma ginyalo wacho, to be giwache e lela, giwache ma ji te be neno ni jogie wacho kama, to en gima bokonyo jopiny kama. Ok idhi ni gilorore e ot moro e mudho moro ma ji ok negi. To giwacho ni bed migepe idgo duto ne nitiere, bad migawo mar doho ne nitiere, bad migawo mar jatend piny Kenya ne nitiere, bad migawo mar od bura bende ne nitiere. Ok magi adek go. Koro pod watemo ng'iyo ni to magi adek go gima rach, nitiere gimoro maluongo ni transparency. Ka nitiere ka giwacho adier ni gik ma giwacho gin gik ma dhi konyo piny, to nyaka ne gibed abeda meeting moro ma be giluongo kaka jo press, giluongo uwinjo kaka giloso. Ok ni gidhi gilorore e ot moro to giwacho to kae to gimwa giwacho be wakia. Gimoro achiel mokwongo. To mar ariyo kaka nyisi dhi mbele professor. Mar ariyo kaka nyisi, chikwa maduong' mar constitution osenyisowa kaka watimo ka wan gi tabu gi judge moro amora. Ka wan gi tabu gi judge moro amora, ok wadhi e kor piny wakwerore ni wago koko ni judge ne otimo kama kama, ok ber. Nikech ng'eni mano koro waketho doho mar judiciary. Okay.
Koro agise romo. Ka ng'ato osedhi wacho oko ni judge ni en ng'ama rach. Judge no to bok nyal loso. Koro wabo timo nang'o? Judge no biro timore nang'o? To imbe ka koro chieng' moro idhi ni judge ne ma iyude e court. Mano be bedo gadier ni judge no ng'ado ni bura maber. Mano nyalo chandi matin. Mano be gima nadadhi e sani nikech jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyocha owacho lela ni en gi wach gi Justice Esther Maina. Lakini nikech mbaka ni pod dhi mbele, koro pod ok odhi kelo weche men godo gi Justice Esther Maina sani. Mano nyiso nang'o? Mano en chik mani kare koso nyiso ni koro gidhi umo gik moko. Mano tuk nyithindo matindo. Jalup Ruto Gachagua timore marach kabisa. Kendo oketho nying judge no ma ok ber. Koro kaka owacho no judge nyalo duoke nade? Forum mane ma judge no mobedo go ma bro duoke. Nikech judge ng'eni ng'ama judge ok nyal dhi e press conference to duoke. Kaito be wang'eyo ni ka in gi tabu moro amora gi gima judge owacho, ok nitiere court moro ma mbele miluongo ni appeal. Gachagua nosedhi o appeal judgment mowacho ni ne rach neno. Pok waneno. Koro sani ang'o ma nyaka koro timre? Jalup jatend piny Kenya onego ng'ise mondo chune mondo mi okel weche manen godo mag mibadhi mek Justice Esther Maina koso weya weya. Nikech nitie jomoko mawacho ni mano chalo ka gima en gi wach moro mong'eyo ni Justice Esther Maina noketho, lakini oumone nikech mbaka ne dhi mbele. Jomoko wacho ni onego chune mondo mi okel weche go nikech mano chalo ng'ama umo mibadhi. Gachagua en ng'ama go siasa. En ne pok osomo constitution ong'eyo ni ka in gi tabu mar gi judge ti idhi appeal kata idhi Judicial Service Commission. Mago gik mokia. Dong ong'eyo. Ang'o mi no yiero mana ni okoko e kor pap to pok odhi appeal kata odhi Judicial Service Commission. Koro un kago kindo ne tugo kod jopiny. Un kago kindo ne no tim nang'o koro weche gi wewe mondo dhi kamano koso un gi paro moro mopogore. Ing'eyo ka nitiere ni adier nitiere wach moro marach ma judge moro amora notim. Nitiere yore ariyo kende ma ng'ato nyalo luwo. Achiel, ibo kawo route miluongo ni appeal. Idhi e court maduong' molo mar judge. Tinyisogi ni anto aneno ka judge no kong'ado na bura maber. To nokong'ado na bura maber ni nikech gik moko achiel ariyo adek. Nyaka iwach gi maber kama. Mar ariyo ka ok idwa kawo route no, inyalo wacho ni judge ni to ng'ato nomiyo pesa. To ka in gi nyiso moro ni ng'ato nomiyo pesa, tidhi nyiso Judicial Service Commission ni judge ni taparo ni nokawo pesa kama emomiyo notimore kama. Mana ariyo go kende. To ka ok waluwo yore ariyo go to wabo ketho piny. Kech wabo kete yo moro ma onge court minyalo ng'eni ng'ata nyalo chung' ni Trevor ni ng'eni ok judge maber. Umaji pesa otimore nade. Ng'ata nyalo wacho kamano. To kose wacho kamano ting'eno ketho nying odwanyo nying judiciary ma judge no gi judiciary te. Ng'ama bo dwaro dhi judiciary onge. To ka ji ok bi dwaro dhi judiciary wabo dhi kanye ka wan gi bura madwa ni mondo ng'adi. Dongo onge. To koro kwatieko professor ntiere wach moro mar do magayo Ahmed Nasir Abdullahi mano senior counsel ni mondo kik kel wechege nikech oyanyo do. Do ni kare koso koro mano to chalo joma nigi yuaruok moko matindo dondruok. Nenore ni Ahmed Nasir nochwanyo gi e yo moro. Ni kako osebedo koloso kuomgi. Inyalo neno e Twitter, tinde ulonge ni X, inyalo neno ka okolos ga kuomgi maber ahinya. Nikech wacho ni gin gi mibadhi mang'eny. To ing'eni ka ng'ato nitiere gimoro mowacho ni e chik ni ok inyal bedo ni ng'ado bura e wach ma in emidonjo ne ng'ato. Mano winjore. Koro mae tabu nikech ing'eni koro
court maduong' ni Supreme Court odonjone Ahmed Nasir to kendo chako ong'ado bura. Tingeni koro mano nenore marach. Ok inyal bedo ni idonjo ne ng'ato kae tiri chak ing'ado ne bura. Okay. Erokamano Professor. Sungo wacho ni you're being a judge in your own cause. Yes. Mane mabedo tabu. Okay. Ginyalo bedo ni gin gi wach moro. But ing'eni nitiere yore ma nitiere kaka gik moko nego bed ni timo. Yore chik dwaro ni gik moko time yo maler. Okay. Erokamano Professor. Mane kama dongo we chenro moro mar buch jopiny Professor Migai Akech kalerono weche madhi mbele do wacho ni nitiere moko matimore mok ni kare. Probro neno kaka weche biro dhi mbele kamano. Kamano mane buch jopiny Professor erokamano ahinya. Erokamano Trevor. Tinto itikomanya na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno wengenjo mano. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati mdu arumu yakombwa ani mambi no chote bumusani no yakombwa nandi mambi ndi no chote bya mati ani nengia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanyaini. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Over 1,000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1,000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1,000% multi-bet boost. Tubet, min shabiki na nade kuplace tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tena. Johala kod jodak ma Kado e sub-county ma Seme, county ma Kisumo, ywak e wi arita ma giwacho ni orochore alworano. Johala go ywak ni kethruok mar teyni osekelo mudho, kendo miyo jonjore kawo thuolono mar monjo jopiny. Millicent Adhiambo miyo waler. E chiro ma Kado, mayudore sub-county ma Seme, e county ma Kisumo, koro uso dok e piny, kaluwore kod maundu mopogore masani ogotach kanyo gino makoro miyo johala luoro. En kuo maonge ywe e chiro kae. Taya mano kelwa gi rangumani.
En ok liel wasego uwi manyaka nicho wachak go uwi. Anyang' nyong'o mondo parwa e wach taya ma e chiro kar kae ndigo. To kiomo ka gimikano gik moko e chiro kae, to kiduogo ni kinyo kiyud rei, kinyo kiyud rabolo, kinyo kiyud wiu, kinyo kiyud rabuon. Wadwa dak e chiro kado kae nang'o? Nyocha ka otong' ng'ato kar kae ndigo. Igoyi tima isimu nikech security ma kae ndigo rach. Wan gi lam maber kae ndigo monego bed ni gik moko donjonwa kae. To ok nyal donjo kae nikech kuoma e chiro kado ka oromowa e chiro kae. Wasebedo gi instances mag jomoko mapamo joma mine go panga. Gipamo joma chuo go panga bende ka gimayo gi shopping magitimo. The latest incidents notimore barely a week ago. Ka kijana moro ma pikone within the Akado premises. Ma pikono dhi nyaka sani pok wayudo. Gi ji adek manoting'o panga. Waloro saa 2 saa 1 ji dhi e udi ng'wech. To saa odhiambo no bende kore ka chiro chakore tiyudo ni koro ji lorowa. Koro gima nyalo kwayo county government ni ging'eye ni Akado bende en mana chiro kendo ji chule osuru. Anyang' nyong'o ne wagoni kura. To kura mwagoni no kwagoni ni mondo negwa e Akado ka. Wadwaro ni mondo Akado obed Akado marieny mana kaka Kisumu rieny. Giendo ni sani en gachiel. Ka gisebedo ka gichwalo kwayo ne sirikal e yor andika mondo konygi kod loso taya mong'ere kaka floodlights, to chal ka gima kwayo gigore Lwanda. Wasendiko barupe, wasewuoyo gi officers gi, to duoko mwayudo e nani gitimo procurement. Gibono mar weyo solo osuru chakre tarik 1 dwe manyien igani, ponono sirikal ok obiro winjo ywakgi. Nikech Akado go bende gin jochulo osuru kaka joma moko. Ok wabuchulo osuru nyaka taya ma Akado losi. Joalago koro geno yudo kony mapiyo mar taya kata floodlights kowuok kuom sirikal mondo weche njore odog piny kendo handgi owe duono. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Akado, Kisumu County. Jopuonjre maromo 25 oyangi ni ne obar ma ok otimo penj mar klas 8 KCPE ma higa mokalo e skunde mag primary moko e sub-county ma Homa Bay. Director ma ochung' ne chenro mar somo e sub-county ma Homa Bay miluongo ni Zaida Osano oyango ni nyaka sani giseyudo jopuonjre 25 mane obaro ma ok otimo penj mar KCPE e sub-county no. Osano koni gisechako chenro mar rwako jopuonjre e skunde mag sekondar ma dhi mbele gi somo margi. Okoni adek kuomgi giserwako mag sekondar kendo gidhi nyime mondo gin bende gidhi somo. Aseketo nyithindo 3, maendi biro bedo nyathi mar 4 makete skul. Kuom adek gi, 2 ne tuo sama nitimo penj, 1 to nobedo gi domestic issues. Madala ne nitiere koko, maka ne odong' ndalo moko matin titimo penj to noringo mowuok dala. List man go ma nyithindo manoko timo penj oromo nyithindo 25. Koro nyo warito direction, jatend somo maduong' nyicho wacho ni nyithindo manoko timo penj go nyalo bedo gi opportunity mondo donje form 1. Ka gichope form 3 gibiro timo penj miluongo ni qualifying test ma is equivalent to KCPE. Koro qualifying test ni ema bro miyo gi opportunity mondo gisweke class 12 mondo gitim penj mar form 4. Odonjane weche mag ohala ni jatend migao mar pur Mithika Linturi kawuono rwako pacho kaendi tan 16,000 mar mbolea ma piny Algeria ochiwo ne piny Kenya. Linturi mane oloso Mombasa kane oyudo mbolea go opuoyo chiwruok mar Algeria ne siro pur mar Kenya. Okoni Kenya dwaro moromo tan 900 mar siro pur makare higani. Okoni higani sirikal bende ochano yudo ne jopur mbolea maromo tan 630 mar resogi e kinde pur. Olero ni sirikal rango siro jopur ma kwan gi romo milion 6.4 ma osendikore. With the aim of helping Kenya's farmers increase their productivity to meet the country's full self-sufficiency needs and to assure the food security. We therefore hope that that partnership will continue and that the path risers come at the right time.
because the planting season is just coming next month. As a country, we require 900,000 metric tons of assorted fertilizer to adequately produce our food. The government, through my ministry, is committed to ensuring that smallholder farmers continue to access subsidized fertilizer in order to cushion them against the high cost of production. County Masiaya, koro wacho ni gibiro tiyo machiegni kod piny Amerika e bero pur mar pamba. Gavana Masiaya James Orengo ne owacho magi e romo mane obago gi jambetri mar piny Amerika e pacho kae miluongo ni Meg Whitman e apise manie log tich mar county no. Chenro no mar bero pur mar pamba, Orengo ne omedo ni biro miyo jopur yudo nweng'o mabop. Whitman ne olimo Siaya kama bende limbe mare ne otere nyaka kar thieth mar matibabu mantiere Ukwala e sub county ma Ugenya. The support to give to the partners we have as so you understand better. I do understand. We express our appreciation of what the American government is doing for us, particularly in the health sector. We have several programs and projects in the health sector dealing with HIV prevention, TB, cancer, and malaria. And over the years, we had this partnership going many years. We have also talked about where the American government can help us improve agricultural sector, value addition, and key crops like cotton, where we can share ideas about new technologies in the agricultural sector. We care a lot about what happens here. We're excited about the opening of the operating theater at the hospital that we're going to soon. And it's always great for me to be out in the counties. I like to say the truth is outside of headquarters. And so I try to get out as much as I can, and it's a great privilege to be here with you this morning. Angola nyolo e Burkina Faso gonde 2-0 e tuke mag laro simbo mar Afrika.